masani Usiku wa sasa aparo chandruog jal moro. Nakumbuka shida ya mtu fulani. Amen. Amen. Manodhi pango Mombasa. Ambaye alienda kukodesha kule Mombasa, To gombo mar terruok lakini tamaa cha usherati Omake. Ikamshika, To yudo nyako moro mawuotho e dala mobede caretaker. Na anapata msichana fulani anayetembea katika boma ambayo analinda. Kare mowe ni nyakono mano jin makwano mwandu mosekelo e dala. Kumbe mwenye anadhania ni msichana ni ile majini ambayo anahesabu mali ambayo tayari imekuja kwa boma. Openjo nyinge to jin fwenyo ni mar jaluo to okoni an an Achieng'. Akauliza jina lake na jini akatambua kwamba huyu ni Mjaluo, akamwambia, "Mimi ni Achieng." To gilalore gi Achieng' to gigik e mbaka. Wakaanza kunena na Achieng, wakafika katika gumzo. Amen. Amen. Kare owuoyo gi motho chier. Kumbe ananena na yule ambaye alikufa. To gichako loso kaka gipondo. Wakaanza kutengeneza jinsi watatoroka. Chieng' moro Achieng' lerone niya, Na siku moja Achieng anamwambia, koro ibi dala sasa mondo baba gi mama ong'eyi kodhi wadak. Ili baba na mama waweze kukujua ndiyo tuende tukaishi. Miya jakedi adhigo. Hebu nipe jaketi yako niende nayo. Amen. Amen. Kinyne kochopo, Keshoye akifika, kogo odi to donjo. Akipiga hodi akaingia, Koro koneno to ok one Achieng'. Akitazama aoni Achieng. Ofulore ni an ng'ane ng'ane. Anajitambulisha kuwa mimi ni fulani An fulani. wend Achieng'. Mimi ni mgeni wake Kara Achieng. jok ong'e tan ma chieng' chiene ji. Na kumbe wale wanajua jinsi Achieng anapagawa. Odwoke piyo ni waore, bed abed obiro. Na wakamjibu haraka wakasema kwamba Okelne chai gi makate wira. Ah, wakamletea chai pamoja na mkate. Omadho rito maitine. Anakunywa akasubiri maiti yake. Kosemetho, Akisha kunywa, openjo Achieng' dak duogi. Akauliza Achieng' mbona arudi? Tikone ni jal midwarono ne osegatho chon. To akawaambia kwamba huyo ambaye Okone weuru wuonda. Alikufa kitambo. Nyoro nyo wan kode. Jana tulikuwa naye. Kata jakeda nyo obirogo. Hata jaketi langu alikuja. Ara mondo ing'e ni nosetho. Ili upate kujua Luw alikufa. dhoodni waten. Hebu fuata ili. Oyudo ka jakede ume wi liel. Akapata kama ile jaketi yake ni kama imewekwa juu ya. Koro eka ofwenyo nonyono wrong number. Ndipo akatambua kwamba nimekanyaga wrong number. Amina. Amina. Kibaji ogoye. Na akashikwa na butwa. Achieng' koro we biro e ringruok. Achieng' sasa akaacha. Koro obiro e chuny to obiro gi dwol. Anakuja katika moyo na anakuja na sauti. Yesu opaki. Koro Achieng' go kode mbaka to ok one. Achieng' anapiga gumzo naye To lakini owuok odhi manyo ajuoke mawuondo uthuru kagi. Anaenda kutafuta waganga ambayo anawadanganya. Ajuoga winjo ka gino ohinge. Na mganga anasikia kama hilo kitu kimepanda To juu. fwaro jali gima jali dak iyud. Akaweza kumwambia huyu mtu kitu ambacho Okone hawezi. mana loyo. Akasema hiyo kitu nimeshinda. Dhi many ng'ama tumbo dhano. Hebu enda ukatafuta Mondo matumbo ya ikel atiek mwanadamu. wachno. Uweze kuleta ili nimalize hilo jambo. Kama idwa dhi golo ei dhano. Utapataje matumbo kendo. za Higa mwanadamu? ariyo norumo kapok oyudo ei dhano. Mwaka 2 ikaisha hawajapata. Sama noromo gi ng'ama omer monindo e dho aora. Wakati alikutana na mlevi aliyelala chini. Jakong'o metho ametha. Mlevi, we kunywa. Ibiro romo gi ng'ama oor ich. Utakutana na yule ambaye ametumwa tumbo. Notuomo iye gi pala. Akaweza kutoa Moole tumbo. paper bag ma yellow. Akamwaga katika juala yellow. Mondo odhi odwargo resruok buodho e lwet Achieng'. Aende kutafuta naye usaidizi kutoka katika Sama mkono ya Achieng'. nochopo e ranga ajuoga gi chien. Wakati alifika katika lango la mganga katika umbali. Ojuogi ochako dhaw malo. Ile makasumba akaanza kugombana. Ng'ato biro dala ka to oting'o gima rach. Mtu amekuja katika hili boma na amebeba kitu mbaya. Wan kodonjo ka to wadar. Na sisi akiingia hapa tutaama. Ajuoga bi ochung' rango ng'ama donjo e rangach makelo gima rach. Mganga akasimama akatazama ni nani anaingia katika Higni lango. ariyo rumo kia. Na mwaka mwili ameisha. Koro openjo nomera in ng'a? Wakauliza wewe ni nani? An ng'ane? Na akasema mimi ni Iting'o fulani. ang'o? Na Ating'o gicha. Umebeba nini? Ok onyal lando ni ating'o i dhano. Hawezi akatangaza Matumbo kwamba manidwa. nimebeba Ating'o tumbo ya ang'o? mwanadamu. Gima niora. Umebeba En ang'o? nini? Nini? Gicha. Ile kitu. Kik ichop ka. Usifike hapa. Ng'ano be Achieng' oromo omuomo amuoma. Na yule Achieng' amemchoka. Ajuoga biro wuok romo ne nikech juogi dwa dak. Mganga pia akatoka kumkuta kwa sababu makasumba Sama yanatoka. nopenje ni iting'o ang'o? Wakati alimuuliza umebeba An nini? ema niora i dhano. Na akasema ulinituma. Dog gi gino kik idonj dalana. Hebu rudi na hiyo kitu usiingie hapa. Chien noidho e class 2. Na ile kupagawa kikapanda katika hatua ya Kama nobet e piny koparore. Mahali aliketi chini akijiwaza. Jal cha buse ndo kimiya iye dhi kama noyika. Na yule pia akatokea kwamba unipe matumbo yangu ishikwe mahali nilishikwa. Kaw iya itenyo jodalawa. Hebu shika tumbo yangu upeleke kwetu nyumbani. Achieng' bende go mbaka. Achieng' pia anaongea. Jakong'o be dwaro iye. Levi pia anatamani tumbo yake. Agone rabi erokamano. Nimesema. In iwinjo awinja remo pok ineno remo. Wewe unasikia tu damu hujaona damu. Donge ineno konyier to remo orwako uniform. Si unaona kama mnacheka na damu imewavaza sare. Ong'wani chalo jwala moromo gi mach. Ikakukuja unafanana na jwala ambayo imesikia. Idak adaka gi chuori chunyi to osedhi por moduogo. Unaishi tu na bwana yako lakini roho yako imetoka ikaenda ikaenda. Nyaka odhiambo mineno wawuoyo. Hata jioni ambapo tunaongea Aneno ng'ato ma chunye otur ni mae mane onego ayud. Umeona mtu na hata roho yako ikaenda. Ing'e gima simino. Unajua Mano kitu yike tok dala. ni kile ambacho ilishikwa. Otego mana chunyi oloso foundation e chunyi. Anafanya, anajenga, anatoa Nomiyo dhako katika wemori roho yako. president. Na akakoma kama Remo president. gima ochayo pesa. Ambayo inadharau pesa. Agone simba erokamano. Iwinjo. Unasikia? Sama dichuogno nowinjo Yesu kiyalo e chiro. Wakati huyu mwanaume akisikia Yesu akihubiriwa katika soko, Gimomiyo in isuba, sababu wewe unasuba, pok iwinjo dhok ma remo wacho. haujasikia sauti ya damu. Dichuog cha nowinjo nyalo Yesu ka Nyasaye. Yule mwanaume akisikia uweza wa Yesu wa Mungu, Noringo podho e tie jayalo. akakimbia akaanguka katika miguu, Moluongo Yesu mopong' gi Roho Maler chuth. akaita Yesu akajazwa na Roho Mtakatifu, Ng'ama nyalo yie misigo mar remo. yule ambaye anaweza kubebesha mzigo wa Wach damu. kodi in gi mond yawuoyi. Uko nawe uko na wakazawana, To king'iyogi to gichal gi magi. lakini ukiwatazama wanafanana na Laini olalne. laini yao imepotea. Remo moro ga abal e dier Kuna dala. damu ambayo inapiga butwa. Wan gi moro min miloke ipidho to wuodi ngima. Tuko na mwingine ambaye wewe ndio unalisa na Ang'o kijana ma wako ni ipidhe? Kwa nini unamliza? Imake odno kik dong' bugo. Umemshika hilo nyumba isibaki. Ang'o momiyo odno dwa dong' bugo? Kwa sababu gani hilo nyumba Odwa inabaki? chulo gop rembe misumba. Anataka kulipa deni. Mano nyalo tielo gi beti mano Ambaye iwi. walikata naye mguu ya longi katika ile panga. Yesu okelwa. Yesu anatuleta. Kata ibedo dhako madaye momiyo odak e dalano. Hata kama umekuwa mke ambaye nyanya Dayo ne amefanya ok ukaishi. openji nyingi ne ok okendi. Nyanya yako hakuuliza jina lako hakuoa. Kata in aromogo to yiena kata nogami. Hata kama ulikutana ukakubali ama ulikuwa Wan gi Yesu osiep Joshua Kanungu. Tuko na Yesu rafiki ya Yoshua wa Nunu Ng'ama wacho ni kaminyona miyi. ambaye anasema mahali umekanyaga nitakupa. Onyalo miyi kamidakie. Anaweza kukupa mahali unaishi, Onyalo miyi kamitiye. anaweza kukupa mahali unafanya Onyalo kazi, miyi gweng' miwuotho. anaweza kukupa eneo Onyalo unatembea, miyi lowo mipuro. anaweza kukupa usamba Wan gi unalima. joma puro lowo maonge lwetgi. Tuko na Yesu, watu ambao wanalima samba Wapuro ambayo to ok nyagne. na analima lakini haitoi mazao. Ndalo modhi pur tigo onding'e. Wakati anaenda kulima anapigwa Otongo tiende gi mgongo, rapur. anakata mguu wake, Samoro lwete rame gi e goke. pengine mgongo wake inauma kwa Weg lowo jam. wale wa udongo wamekataa, Lowo jam kode. saba imekataa naye. Wabiro gi Yesu. Tuko naye Ruodh ruodhi. mfalme ya wafalme, Jaber neno. Ah, mbele ya kuona Bwogo wuod Nyasaye. yule wa kustua Ng'ama mwana nobwogo Herode. aliyestua Herode Kowinjo humbe. akisikia uvumi Owacho ang'o? akasema umesema nini? Oluongo jong'ad rieko. Akaita watu wa- Awinjo kako ni ruoth moro nyuol. nimesikia eti mfalme fulani amesema Mano Yesu ge. huyo ni Yesu tumaini. Jatend polo gi piny. Ndiye kiongozi ya Iwinjo kata pesa ni bo. unasikia kama pesa yako ni To rembo dalau modhi e lakini kwani. damu ya kwenu imeenda. Wan gi Yesu Wao, gotieno. tuko na Yesu usiku, Wan gi Yesu gotieno. tunaye Yesu usiku, Wan gi Yesu gotieno. tunaye Yesu usiku, Wan gi Yesu gotieno. tunaye Yesu usiku, Wan gi Yesu gotieno. tuko na Yesu usiku. Awacho ni wan gi Yesu. Nasema tuko na Yesu Adier wan gi Yesu. kweli, tuko na Yesu Adier wan gi Yesu. kweli, tuko na Yesu. Ah, entie. Ah, tuko naye, Wan gi Yesu. tuko naye Yesu. Jaber kodonjo budho. Mrembo akiingia katika Odwaro usiku, mana ng'ama dores. anatafuta yule wa kuresa Ubende nogo okwano. na akapiga hesabu Oyudo ka joma riek wuoyo. akapata kama wenye revu wanaongea Dawa ya moto ni moto. kwamba dawa ya moto ni moto, Onyiero. na akacheka Ka dawa ya moto ni moto. kama dawa ya moto ni To moto remo ga abal e dala moro. na damu inapiga mtu katika boma Nyithindo fulani. ma ka iiko. Hata watoto wa kwanza lazima wasiku. Odhi e mgomo. Akaenda katika mgomo, Obende oyie mondo ochwer remo. naye pia akakubali kutoa damu, Otero remo e practice. akaenda kupeleka damu katika Okone joote ni winju. akawaambia wanafunzi wake Mamiyou ni remba. ili ambapo ni hapa ni damu yangu. Hallelujah. Amen. Remba ni e. Damu yangu hii Oko mar anyuola. Siyo ya ukoo, En mar muma. Ni ya agano. Ochwe Imetiririshwa ne ji mang'eny. Kwa watu wengi, Ni ng'ato ka ng'ato ili kila mmoja moyie kuome ambaye atakaosaidiwa iwene richo. Atasamehewa. Kendo chandruok ma rembgi okelo tena sina baada igolo oko te. itatolewa nje. Obed ywak ma rembgi okelo Akadikilia baada damu yao igolo oko te. Itatolewa nje. Obed muofu maluwo remo. Kama ni upofu imefuata Nikech wan gi remo ma ot kas nyaka gol muofu. Kwa sababu kuna damu ambayo kila nyumba Wan gi remo ma ot ka. Kila nyumba Nyaka yudie nyako ma we chuore. ipatikane msichana baada ya Yesu omichwero remo. Yesu amechwero damu. Remo bro rado gi remo. Damu itakutana na damu. Wan gi remb muma Tuko na damu ya agano mar Yesu Simba. Ya Yesu Simba, Wuod Nyasaye. Mwana wa Mungu. Nitie gima iluonge Wuod Nyasaye. Nao sababu anaitwa mwana wa Mungu. En bura ok loye. Hukumu hawezi kumshinda. Yawuot mon iyalo. Wana wa wake wanaweza Mang'adnegi hukumu. buch tho. Na wakakatiwa hukumu wa mauti. Kendo mano osetho pok Na ochier. wale ambao walikufa hawajafufuka. Yawuot mon ndagla nego. Wana wa wana wanakufa Na wiologi. Lakini wanashindwa na Bilo logi. Na nduma imewashinda. Asere chuogi gi tho. Na pamoja na mshale ina Wuod Nyasaye. Lakini mwana wa Mungu En emochayo yath. ni yeye ndiye amepanda. Agone rabi erokamano. Wao nimeshukuru rabi. Yawuot mon. Wana wa wake. Kuom mag anyuola lal. Laana ya ukoo inapoteza. Mondo odog ne rabi. To Wuod Nyasaye. Lakini mwana wa En Mungu noting'o kuong' e ng'eye. Yeye alibeba laana E ugongoni. musalaba. Kule msalabani. Kowuothogo kama. Akitembea nayo hivi. Mon ywage. Wanawake wanamlia. Paro ni chandruok obembo. Wanadhania eti sina Gima ile. ng'ato oting'o e ng'eye manoloyo. Kile ambacho mtu amebeba kwa mgongo. Adier adier gotieno sana. Ukweli usiku. Kata jaduong' lemo. Hata kama umekuwa mzee. Yesu oingo kuom. Yesu ameshinda laana. Yori modonjo kodi e sinagogi. Ambaye imekuja nao. Omiyo sama Yesu ne yalo. Mfano wa sasa Yesu alihubiri. Nodhi e sinagoke. Aliingia katika masinagogi Mondo oyudie jomoko. Ili apate wengine. Ne remo lawo nyaka e ut lemo. Ambaye damu imefuata mpaka sinagogi. Sabato moro. Sabato fulani Oromo gi rakuom. Akakutana na mwenye nundu Manie sinagogi. Ambako katika sinagogi Omiyo kuom oleny. Akapata nundu Sabato machielo. Sabato ingine Yesu ma jatendwa. Yesu kiongozi wetu Osiek e sinagogi. Akatokeza sinagogi. Onwang'o dhako ma jachien odonjo. Akapata mwanamke Higni aliyekunywa 18. Miaka 18. Pok ochung' tir. Hajawahi kuinyoka. Sawo to chiwo. Na saa ile mesa anaso. Wend kitabu to wero. Pamoja na wimbo ya kitabu. En e sunagogi. Ako katika To sinagogi. Satan. Lakini Shetani Okete kodolore. anamuweka amejikunja. Ochalo kwajo mopa. Amefaa kama mkwaju. Yesu kodonjo kuno. Lakini Yesu alipoingia pale. Chieng'o nonoriere tir. Siku hiyo akanyooka. Owuotho sabato machielo. Akatokea sabato Oyudo ingine. jal malwete otal. Akapata mtu ambaye mkono yake ime- Ma ja pesa. ambaye ni mwenye pesa. Ma sponsor din. Ambaye anasindikiza Din mor ka chamo mwandu din. Madhehebu hakuna furaha. To Satan to chamo ngima. Na Shetani anakula maisha yako. Jodin chamo mwandu. Wenye dhehebu wanakula maisha yako. Satan to chamo Lakini ngima. Shetani anakula maisha yako. Jodin chamo mwandu. Wenye dhehebu wanakula maisha Satan yako. to chamo ngima. Shetani anakula maisha Yesu yako. Lakini Yesu akaingia. Akauliza. Ugo mbaka nang'e chunyu. Waongea katika Yore roho. gima yot. Ni kitu gani kile? Wacho ni richoni oweni. Kusema dhambi zako zimesamehewa. Hallelujah. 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 Kata koro ne rie lweti. Hata kumwambia nyosha mikono yako. Kare wapenju. Wacha niwaulize. Ka ng'ato rombo ne olwar e bugu chieng' Sabato. Kama mtu wenu kondoo zake Onyalo rito zimetumbukiza Sabato to we mak ogolo. anaweza kuchunga sabato na aweze Jogo ling'o dagi dwoko. Wale wakanyamaza. Penjo dhi e kona. Na swali ikaenda katika- Okonegi niya. Akawaambia sasa. Jali ber molo rombo. Huyu ni mzuri kuliko Nyakwar Daudi. Huyu mjukuu wa Daudi. Okone rie lweti. Akamwambia nyoosha mikono. Ratego wuotho. Mwenye nguvu akatembea. Chieng' sawo moro. Siku ya sau fulani. E piny Bethsaida. Katika mule wa Gweng' mar Bethsaida. Bethsaida. Siku ya mji wa Odonjo Bethsaida. e ward moro. Akaingia katika wodi Moloyo Aga Khan man ambaye Kisumu. imeshinda Aga Khan ya Kisumu. Oyudo rang'onde. Akapata wale. Oyudo pudhe. Akapata wenye Oyudo viwete. muofu. Akapata vipofu. Mon ma wagumbni. Wale watasa. Oyudo jo typhoid. Akapata wa typhoid. Oyudo jo kansa. Akapata wa saratani. Oyudo jo ukimwi. Akapata wenye ukimwi. Madiewo. Ambaye wana Mapok yath omiyo ambaye teko. dawa haijapanda. Jo ukimwi machon. Na ukimwi wa Ma kansa. yie dende odong' achiel Ambaye achiel. mwili yao imebaki na Ma wiye olel gi na ukimwi. hata ile kichwa Ma chake kute ochamo kimedoa. yie wiye. Ambaye dudu Odong' imekula. achiel achiel. Ikabaki moja Ma moja. dende olokore Mwili ratong'. yake ikageuka. Yando rateng' ka. Alikuwa mweupe. Satan ma kudni moro ge Lakini dende. kulingana na jinsi Oloko ilivyo- kalane. ikageuza Okew kala. Daudi odonjo Na ka. mjukuu wa Daudi akaingia. Wuod Nyasaye odonjo. Mwana wa Mungu akaingia. Ng'ama timo gik mabeyo. Yule anayetenda mema. Onge kama odhiye moweyo. Hakuna mahali anaenda. In ema idagi mare. Wewe ndio umekataa kwa yako. Sama nodonjo kanyo. Muma. Haijaandikwa. Haleluya. Haleluya. To tarik mondiki. Lakini tarehe hiyo Higa wacho 38. inasema 38. Ka en e ward. Kama yako katika Onge ng'ama chande. hakuna mtu wa kum Sama wuoyoni. wakati nanena Onge watni manie ward. hakuna mtu wa Sama wuoyoni. Saa ile naongea Pap dwaro ja klinik. waje inataka wakimbiza Chalo dhako madhiga mondo ng'e. ambaye inataka mtu anaenda kuoza inataka mtu wa kliniki Madhi mondo pim pressure. ambaye anaenda kupimiwa Gimomiyo osiptal. sababu watu wanaenda hospitali Emomiyo wan ka. ndio sababu tuko hapa Wan go osiptal maduong'. tuko na hospitali kubwa Chieng' nopenjo jalo. siku hiyo akauliza huyo Dwaro nang'o ka? unataka nini hapa Jalo kona onge huyo ng'ato. akasema sina mtu Wan gi Yesu ng'ama nyuolo. na Yesu mtu mwingine En ng'at jomodong'. ni mtu ya wale Kata walio idong' e paro. hata kama umebaki katika Nidhi sikul. ulienda masomo Form four ineno. kwa mfano ukaona Tichando tich. na umekosa kazi Oh, duong' odong' ne Yesu. Yes. Wan e pap maber. tuko katika Kata tich otami. hata kazi imekataa Kamigoye lab. mahali umepiga la Chwo dwaro terre kod. watu wanataka kusini na Koro eka miyi tich. upele kazi Dong' ne wan kodi. tulikuwa nawe Kayole Nairobi. Kayole Nairobi Wayudo nyar josuba moro. tuhubiri kule wa binti wa Suba Mariek matek. ambaye ni mrefu Ofis kofis. kila ofisi Mo apply. ambaye ameapply Ikone ni tich nitie. anaambiwa kazi To liko kidwa ni tich. lakini ukitaka kazi Warome lodging makama. kutane kule lodging fulani Ofis kofis modhi. kila ofisi ameenda Tich to nitie. kazi iko To kidwa ni warach. lakini ukitaka kufanya Mondo iyud tich. upate kazi Warome hotel makama. kutane hoteli fulani Oh, wan gi Yesu. oh tuko na Yesu Nyarombo Nyasaye. mwana kondoo wa Mungu Kal magolo kethruok mar piny. toka toa uharibifu Kata obedo kethruok mar remo. hata kama uharibifu wa damu Mano wuoyo ni ok iki. na ilinena kwamba utazika Malawi kata ilemo. inakufuata hata ukiomba Oluwi kata in e town. inakufuata hata ukiwa mtaa Wan gi remb Yesu mar tuna msalaba. damu la Yesu msalabani Remo mamol koula. damu iliyokoa kama moto Ezekiel janabi nonene. Ezekieli nabii akamuona Owacho ni yaye remo ni. akasema ili damu Ndalone ng'eny manade. siku zake niingiaje Chieng' pok oduone nang'o. oh jua haijameza Koth pok odailiute na nang'o. hata mvua haijamchanganya Remo jokuo lwang'ni chamo. oh damu ya wezi wanakula na Ochunglo ywore. na hata wabudu wanatokea Remo ma majino mag ndara. damu ambayo wajini wamekula Remo ma Illuminati omadho. damu ambayo Illuminati wamekula Riwruok oywe ndara. kama imetoka Remb Yesu ajuoga. Yesu la Yesu kiongozi Otam Illuminati. nimeshinda Illuminati kunywa Remb Yesu mawuoyo damu kuome. la Yesu ninaonena Onge wach machung' remo nie pap. Hiyo damu liko uwanja Kata obed gima omaki hata mapek. ile kitu imekuna Maruni ka kit orujre. ambayo inakufanya kama juu ya Remo mar Yesu mawuoyo. damu la Yesu ninaonena Oloyo duto te. nimeshinda yote Kata nomaki chini ka. hata ulishikwa mume yako Wabiro gi remb Yesu.